milimo ya osiepa yugo ine milimo ya wendo Lazaro Jalime Waningima Wanimwandu Ine mamidu. Ni janeno mar Lolwe TV chunya ogoni erokamano okinyi sani ma wadwa mondo mi wawuo e wach matin ma Nyasaye olosonwa kod okinyi sani kapok iwuok idhi kari mar tich. Adhi wuoyo e buk mar Samuel mokwongo 16 ma samoro ok ang' nasome to jawinjo nikech sa to kamodong' an inyalo somo kiyweyo mos. Samuel mokwongo 16 ma wiye wacho ni owir Daudi mondo obed ruoth. Muma wacho e wang'e niya, Ruoth Nyasaye nowacho ni Samuel niya, ibiro kuyo nyaka karang'o? To asedagi ni kik Saulo obed ruoth. Koro amalo iting' Saulo obed ruoth. Koro ol mo itung'ni mondo aori ir Jesse ja Bethlehem, nikech aseyiero wuode moro mondo obed ruoth. Samuel nodwoke niya, anyalo dhi nadi? To ka Saulo owinjo to donge ka Saulo owinjo to donega. Ruoth Nyasaye nowacho ni ne niya, kaw roya idhigo kendo iwach ni isebiro mondo itim misango ne Ruoth Nyasaye. To iluong Jesse obi to iluong Jesse obi e misangono. Eka nanyisi gima onego itim. Nyaka iwirna jal ma abiro yiero. Kuom mano Samuel nodhi Bethlehem kaka Ruoth Nyasaye nowachone. Jaduong' dala nobiro romone ka kirni mi openje niya, ibiro gi kwe koso? Nodwoke niya, abiro gi kwe. Nodwoke niya, abiro gi kwe. Asomo kare 6 mawacho ni kane gichopo, Samuel noneno Eliab moparo ni adieri ng'atni ma Ruoth Nyasaye oyiero eri ochung' e nyima. To Ruoth Nyasaye nowacho ne ni Samuel niya, kik ing'i wang'e kata borne, nikech asedage. Ruoth Nyasaye ok ng'ichi kaka dhano ng'icho. Dhano ng'iyo ringruok, to Ruoth Nyasaye ng'iyo chuny. Eka Jesse noluongo Abinadab momiyo okadho e nyim Samuel. To Samuel nowachone niya, Ruoth Nyasaye ok oyiero jalni bende. Eka Jesse nomiyo Shama okadho. To Samuel nowachone niya, Ruoth Nyasaye ok oyiero kata man jalni. Kamano Jesse nomiyo yawuote 7 okadho e nyim Samuel. To Samuel nowacho ni Ruoth Nyasaye ok oyiero moro kuom jogi. Eka nopenjo Jesse niya, magi e kar romb yawuoti duto koso? Nodwoke ni oyo, pod odong' machogo, en to okwayo rombe. Samuel nowacho ni Jesse niya, or ng'ato oluonge nikech ok wanyal bet piny kapok obiro. Mi noor ng'ato mokele e nyimgi. Ne en wuowi ma silwal kendo man gi chia. Eka Ruoth Nyasaye nowacho ni Samuel niya, chungi iwire gi mo nikech jalni e en. Omiyo Samuel nokawo mo mowirogo Daudi e nyim owetene. Mi Roho mar Nyasaye nobiro kuom Daudi gi teko mobedo kode chakre chieng'no. Bang'e Samuel nowuok modok Rama. Asomo buk machielo manie Samuel mar 2 kare 9. Muma wacho niya, Daudi nopenjo niya, dipo kodong'ie ng'at moro ma dhood Saulo koso mondo atimne maber nikech hera ma aherogo Jonathan. Jawinjo mar Lolwe, Mano e buk mabiro wuoye kod okinyi sani matin ka Ruoth omiwa kinde. Nanyisi ni an giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, aja Ugenya Ugunja molo mago, ajal mowar, atiyo tij Nyasaye kanisa mar Holy Home Church of Christ e piny Nairobi ka, e branch ma Dandora. Kotelnwa e kanisa ma Holy Home, otelne kod jatendwa Apostle Peter Chienga kod Bishop Leonard Odongo. Dawuo kodi jawinjo kuom dakika matin, bang'e to Ruoth Nyasaye biro bedo jaka korwa. Kopo Ruoth Nyasaye obedo jaka korwa, to wanalam Ruoth Nyasaye kodi okinyi sani kapok iwuok bidhi kari mar tich. Asomo muma mondiki ma wacho ni ni nitiere ruoth mane iluongo ni Saulo. Saulo nochako bedo jal marach e nyim Nyasaye nikech gik mane Ruoth Nyasaye nyise mondo mi otim, Saulo ne ok otimo. Chieng' moro achiel nokone mondo mi oneg jam duto mane oradogo e nyime. Saulo ne ok otimo mano nikech noyiero moko machwe mane onyalo dong'. Kendo chieng' moro kane owinj koko, to nopenje ni to koko mawinjo kama chiayeno. To nowacho ni ooyo, ne wayiero moko mabeyo mwanyalo timonego Ruoth Nyasaye misango. To nonyise ni oneg te ma kata achiel manyalo dong' onge. Ma nyiso ni Ruoth Nyasaye nochako kecho kod Saulo. Bone Ruoth Nyasaye nodage. Koro Jesse Samuel nobedo mokuyo ahinya e nyim Ruoth Nyasaye. Omiyo chieng' moro achiel muma masomo wacho ni Ruoth Nyasaye nopenjo Samuel niya, to ibiro kuyo kama nyaka karang'o? To asedagi ni Saulo kik bed ruoth. Muma lero niya, no onyiso Samuel niya, kaw mo mondo iketie e atonga mari mondo idhigo nyaka Bethlehem e dala Jesse. Aseyiero wuode moro kanyo mondo mi obed ruoth. Koro jalno ema biro dhi mondo mi iwir. Muma wacho ni seche mane odhi nodonjo to mokwongo nopenjo to Saulo kowinjo to onyalo nega. Ruoth Nyasaye nokone ooyo, abiro bedo kodi seche midhi. Saulo Samuel nodhi kod Nyasaye. Ka Ruoth Nyasaye notelone to odhi nyaka nochopo dala Bethlehem. Sama nodonjo e dala Jesse noyudogi ka gibedo. Muma wacho ni nonyise mondo mi oluong jogo mondo mi odhi kod Esau. To muma lero niya, nokone niya, ni yawuot Jesse to in mondo mi ipuodhgi ni wuon nikech kanyo ema ne ruoth ne dhi wuokie. To awuoro Nyasaye maduong' mar nditi, awuoro Jehova mani kod geno, awuoro jal ma ok odewo jal moro amora. Nikech muma ma wasomo lero malich ahinya ni sama ne sama ne odonjo e dala Jesse Samuel noyudo nokawo yawuot Jesse ne gidhi kodo mondo mi gitim sawo. To sama ne gibedo piny, koro Jesse ne Samuel ne dwa mondo mi owir jal ma ruoth nosewachone mondo mi owir. Muma wacho ni nong'iyo yawuot Jesse seche mane odonjo. To awuoro Nyasaye Jehova modak e polo malo apanda. Iwacho ni en ong'icho mopogre kod dhano. Ruodhno nyalo ng'iyo dalau owadwa, ruodhno nyalo ng'iyo kata kari mar tich okinyi maber machal kod ma. Winja winja gima awacho to bang'e wabiro lamo kod Nyasaye. Nawacho ni ok tekona to teko jal man malo. Ka ruoth anoyie to an walam kodi Jehova okinyi machal kod ma. To winja wadhi kodi mos jawinjo mondo mi winja ne wach moro kanyo. Bang'e wabiro lamo kod Nyasaye. Wach mamako dhoga madwa mondo mi awuoye. Muma wacho ni sama nodonjo e dala Jesse kanyo, sama ne gisedhi mondo mi gitim misango ni Ruoth Nyasaye, Muma lero niya, Jesse noting'o yawuote mondo mi okal e mbele Samuel mondo mi Samuel owir jal moro. To Muma lero ni yawuot Jesse madongo mosomo mani kod degree man kod certificate manoidho ndege bodhi bosomo e piny maloka, Jesse noketo koparo ni kanyo ma ruoth nitie. Noketo Eliab gini yaw mosomo mosomo degree mosomo lweny moting'o bunde. Jesse ne paro ni kidwaro jal manyalo rito piny to mano Eliab ema nyalo rito piny nikech mano jal mani kod degree. Awuoro Ruoth Nyasaye jal mok odewo. Kata isom nyaka Amerka, kata isom bi idh ndege, nyaminwa Yesu ok odewo. Sama odwaro jal marito pinye, Yesu nyalo kawi mondo mi rit dalau, kata ka isomo kata ok isomo. Muma wacho ni Eliab gini seche mane okalo, Shem gini nokalo, Abidan gini nokalo. Mago yawo mane Jesse ogeno, mago thuondi iluongo thuondi mag dala. Mago ne Jesse ogeno e dalane kanyo. Mago e jok mane oketo mondo mi okal e mbele Samuel nikech ni idwa wir ruoth. Jesse noparo ni ooyo kidwaro jal madirit piny to magi te thuondi nikech magi e jok manya keto geno kuomgi nikech magi e jok manya onjo pesa ka puonjo nikech magi e jok manya obiro kod digri mabeyo nikech magi e jok mane kawo namba 1 2 3 e sikul. Ooyo owadwa nyaminwa, ka ok odewo sikundi, ka ok odewo namba ma nyocha ikawo, joma seche mobiro nyalo donjo e dala kod huma, onyalo donjo kod jal ma ji ok opar kaka gimoro ema ruoth nyalo biro mondo mi otigo. Muma lero ni seche mane Jesse oketo yawuote kamano, Muma lero ni Eliab gini nokalo, Abner gini nokalo, Shama gini nokalo e mbele Samuel mondo mi owirgi nikech kanyo ema geno mar Jesse ne nitiere. Tawuoro Jehova Nyasaye maduong' mar ndeti mok odewo wang' be ok odewo chia mar ng'ato. Muma wacho ni seche mane gikalo, Ruoth Nyasaye ne ok oyiero ng'ato kuomgi kanyo. Muma wacho ni nowacho ni Samuel niya, onge jal maseyiero kanyo nikech ang'o? An ok ang'ich kaka dhano ng'icho. Wang'isi dhano ng'iyo nanga, dhano ng'iyo samoro kidwaro jatelo. Ang'iyo ga pinywa ka, inyalo rang to en ode chalo nadi? To gari moringo go, oringo gari mane? Koso oringo go Probox? Mano piny ong'udhi, piny oweyi osiepna. Kata idwaro mana MCA to nyaka iring kod Prado, nyaka iring kod Mercedes Benz. Seche ma koro idwaro mondo oyier mjumbe, nyaka riang jok maringo kod Range Rover, geche madongo, mago geche ma kapak to ji oluoro. Ema ji rango seche midwa yier jatelo. Akoni ni mago fail, mago onge kama dhiye. Yesu ja Nazareth ok rang gari, be ok orang nanga. Kata igedo ok igedo osiepna, never mind. Yesu kosebiro, obiro yieri e nyim dalau. Awuoro ja Nazareth. Sama nodonjo e dala Jesse kamano, yo notetni kowacho, oh, kawuono to an ema abedo ruoth. Ooyo, mano ok obadho Jesse, mano ok obadho Yesu ja Nazareth. Jal mosebiro mondo mi oyier ng'ato e dier dalau kanyo. Walero nowuoyo, nyiso Jesse ni oyo, onge jal ma Jehova oseyiero ka. Wach nitiere wuodi moro. Winja winja kaka openjo, wach nitie. Ing'e ni mano jal mok okwan ka gimoro. Jesse nodwoko noyo, nitiere moro. To mak mana ne en to rawere okwayo rombe. Mano jal ma piny oweyo, ne dalau kanyo. Nyoseketi ma kata kidwa go bura ok nyal luongi. Nikech ang'o? Timbeni mag anjawo nyoseketho. Samoro ne kisomo, kanyo idwaro jok mawacho this and that, jok mawacho Kiswahili, ma be nyaka medie jaluo ohero Kiswahili, English moro ni in fact, ing'e by the way, magi jok midwaro mondo mi obed e bura. To Yesu ja Nazareth ok odewo by the way, be ok odewo in fact, be ok jok mawacho mago nonsense, Yesu ok odewo. Muma wacho ni seche mane odonjo kamano, noketo yawuote mondo mi okali. Nowuoyo kode, owacho ni noyo, onge jal ma ruoth oseyiero ka, mane nyiso Jesse. Jesse chunye otho, owacho ni koro to onge. Ka magi e jok mane ageno, mane ruoth nyalo yiero, magi e jok mane osemo lweny, magi e jok mane nikod digri mane odhi sikul, magi e jok mane oidho ndege, to magi ruoth ok oyiero. Kara gini osea dalana ka. Chuny Jesse aparo ni kama ne nitie, chunye koro notho, nikech Yesu ne ok oyiero jok mane ogeno. Wakoni owadwa niya, inyalo geni e dala, to gima ber mondo ruoth mondo mi ogeni. Muma wacho ni seche mane owacho kamano, nonyis Jesse mondo mi oor ng'ato mondo mi oluonge. Samuel owacho ni ok wanyal bedo piny kapok obiro. Mano jal ma piny noweyo. Winj niya, seche mane ji obedo piny mondo ji ogo bura, en ok nyal luonge. Muma wacho ni en nodong' kokwayo rombe dier pap, nikech ne ok osomo, onge certificate, be onge nanga, ok onyal rwako suit, be ok onyal rwako wuoche. Muma wacho ni en jal mane wuotho kod akala, jal ma lepe oyiech, ema ne nyalo kwa rombe seche ma bura obedo piny. Osiepna, jal paradiso biro biro, jal ruodh ngima. Jalo biro yieri kata piny oseweyi, piny oseng'udhi, jirande oseweyi kendi. Nidong' nikech onge ng'at manyalo goyo kodi mbaka. Sama ji dwaro ji arus, nyok nyal luongi, nikech ji dwa jok marwakore maler. Samoro in, nidong' kod onyasa mane isomogo, ema pod nyibawo siandane, pod inyalo wuothogo e dier gweng' kibaro yien ni mine machwako chang'a. Osiepna, sani kiyie kuom Yesu ja Nazareth, obiro biro kod tan. Haleluya, Yesu simba. Jalo biro lor kata sani, biro bedo kodi nyaminwa. Obiro wuoyo kodi, jalno mane ok konya ka piny oweya, nadong', onge gima ber mane anyalo neno, an e wuoyi matin e dalawa. To Yesu noyiera, achal kod Daudi ma ka Jesse, mane Yesu oyiero, wuoyi mane odong', wuoyi machogo, mane kwayo rombe, Muma wacho ni en wuoyi ma rawera. To ne en kod chia, mano kende gima more e Muma no, ni Daudi kata ne odong' kamano, kata anyuola ne kikwane, to Muma lero ni en kod chia. Awuoro Yesu simba, kara Yesu nyalo neni, kata ka ji ok neni, to Yesu to nyalo neni. Haleluya. Wabiro lamo kodi Jehova ka sa ochopo. We mondo mi awuo kodi osiepna, mondo mi awuo kodi nyako ni geno nitie. Kata sani ji oseweyi, osiepna geno nitiere. Kata ji osejwang'i owadwa, adwa nyisi ni geno nitiere. Daudi ne ok nyal kwane ka gimoro. Seche mane ogo bura e dala, ne ok nyal luong Daudi. Samoro dalau kama nitie, sama ogo bura nyaminwa, ok nyal luongi nikech nyisedonjo timbe mag anjawo. Samoro nyisedonjo e timbe mag chang'a, samoro nyisedonjo e timbe mag chode, ok nyal kwani e dala. Sama jaduong' kwano yawuote, inyalo winjo kowacho niya, an kod Ouma manie piny Nairobi, an kod Ojwang' manie piny Nairobi, an kod Onyango manie piny Mombasa, an kod Okelo mantie e piny Nakuru. Mago jaduong' nyalo kwano, samoro nyalo kelo pichegi, okete e mesa, ong'iyo, owacho ni mago jok mogeno, jok ma samoro Ka miso du ochopo to sime nyalo ywak ka gioro ne siling moro mondo mi ogogo budget. Jaduong' nyalo riere kod e chiro seche ma lepe osego pas oriere maler nikech ote ote ma nyogeno nyoseoro gimoro. Koro mano nyalo keto jaduong' nyalo keto gi mbele. Samoro nyaminwa nyise dong' e dala ma kata kaliel otimore ok nyal goni sim. Inyalo winjo ka minu go sim owacho ni oyo wayu mang'ane mwasewito. Mano nyalo go sim ni yawuoyi maoro siling. To in samoro ok nyal goni sim. Kendo inyalo winjo kowacho ni oyo kuneno Jwang' mowadu Nairobi. Samoro kuneno Apiyo ma nyaminu e piny Nairobi kanyo. To uwachnegi niya in ionge kwan nyaminwa. Kopo noneni mang'e ni kopo ni ng'ato ok oneni to onge kaka inyalo yudo ripodno. Samoro ibo mana winjo chieng' moro ni waywa noseiki nikech ne ok ukwani e dala. Awuoro Yesu ja Nazareth, jal ma kodonjo nyalo mako badi, jal ma kodonjo nyalo rwaki nanga, mane jal mon kode nyime kod okinyi. Ere kama ineno ma osedong', ma ne ok ukwani owadwa. Ikendo ok ikendo never mind. Ionge gari in gi gari never mind. Yesu no kobiro nyathiwa, onyalo yieri owadwa. An noyiera e dala, dala wuora sama nadong' kata ng'ata e piny Nairobi. Yesu no nobiro, jalno ema nomako bada, nomiya dhako adakgo. Kata kawuono jawadwa, geno Nyasaye e dalau, onge gima ber ma nyalo kwan kuomi, onge gima ber ma nyalo ne ngimani. Kata ka nyikendo, samoro kama nyikende, owete nyochai nikech oche ma nyuriworego. Samoro ikod geche nikech oche ma nyuriworego. Samoro kodhi kanyo to rwako sude, in owadwa samoro kata sut minyalo rwako emionge go gokinyi, ji nyosechai kata kigo mbaka ok nyalo kwani. Kata ka ji obiro welo ok nyal neni ka gimoro. Sama imiyo oche kombe ok nyal miyo owadwa nikech wacho niya ang'o mokonyowago e dalawa ka okinyi machal kama. Adwa koni niya nitiere Yesu Simba, jal mani kod geno. Nitiere Yesu Simba, jal mani kod dwoko. Kata sani owadwa, Muma wacho niya Daudi nodong' e dala, dala Jesse kanyo, ne ok osomo, norwako akala, e gima nowuothogo, ne onge lewni mane mabeyo. Tawuoro niya teko mar Nyasaye nodak kuome. Awuoro niya Roho mar Jehova nodak kuom Daudi. Ma emomiyo kata owetene nochaye to ne ni kod geno, kata owetene noweye to ne ni kod geno. Nyaminwa kata sani kata ikwayo dhok mane ondiki e gweng'u kanyo ni isebedo jakwath, mano ok en gik manyoweni, ni isedong' ni baro yien ni mine machwako chang'a nyosiweyi dalau, onge gima ber mane inyalo neno. Asebiro mdakoni ni Yesu ja Nazareth ni kod dwoko. Kata sani owadwa kiyie kuome, kata sani kiyie kuom Yesu, kata sani kiyie kuom ja Nazareth en kod dwoko. Haleluya! Apako Yesu Simba ja Nazareth. Owadwa, nitiere dwoko, nitiere geno. Kata sani kama iwinjo ajara mag lolwe, nitiere geno ma Yesu ja Nazareth nyalo kelo e dier odi kanyo. Nitiere geno ma Yesu Simba nyalo kelo e dalau kanyo. Nitiere geno ma Yesu nyalo kelo e dier dalau kanyo. Nitiere geno ma Yesu nyalo kelo e dier odi kanyo. Muma lero niya sama noom Daudi nokele mbele Samuel. Muma lero niya sama nochopo Ruoth Nyasaye nowuoyo kod Samuel okone niya mane en wire mane jal maseyiero. Ang'e ni Samuel dhoge nomoko nikech yawuoyi ne nitie madongo, nikech yawuoyi ne nitie mosomo. Tawuoro jal manobiro mana korwako akala, jal manobiro korwako kinyasa, jal manobiro ka lepe oyiech ema ne Yesu owiro mondo mi obed ruoth. Koro wadwa koni niya dalau kanyo kata ji riembo geche, ji riembo Prado, ji riembo V8, ji riembo geche madongo, gin kod lewni, gigero gorofa, to in nyodong' nikech ang'o? Sombi nie tin, nyoki somo. Samoro in dhako ma nyodong' e dala, sama nyo jaduong' oyudo aheri, nyo kendo kod pesa mag aheri ma nyo jaduong' oyudo. Ooyo, kata kamano nyithindi nyo ok osomo nikech pesa koro nyo onge. Janyuol osegang', gidwa mayi mwanduni, gidwa mayi lopi, gidwa mayi nyaka ot. Kawuono Yesu ja Nazareth biro kelo geno kama geno onge. Winjo owadwa, dwa luongo Yesu Simba mane jal manyalo joli sama piny oweyi, sama ji ok neni. Muma lero niya chieng' moro achiel kane Lazaro tuo, jal mosiepne nokeno wach Lazaro tuo. Kata kamano ne ok ochande. Muma lero jopuonjrene nokone donge koro wadeko nikech Lazaro koro osetho. Koni ni Yesu dwaro gima dum ma ji osewuoye, ma ji osewe. Nodhi nyaka dala Lazaro. Sama nodonjo, Maritha gini nonene, ringo romone, gikone noyo japuonj leo Jehova no nokone Maritha, upenje to ukete kanye? Awuoro Yesu Simba. Owadwa nitie kama nyoseketie e dier dalau kanyo, nitie kama nyoseketie e dier odu kanyo, nitie kama nyoseketie e keny mari kanyo, nyaminwa nitie kama nyoseketie kata kari mar tich, nitie kamaro ma nyoseketie ma kata kidwa ji ok nyal manyi, kata kigo bura ok nyal manyi, kata kigo bura ok nyal manyi. Owadwa, adwa koni niya, Yesu ja Nazareth en kod dwoko. Sama nodonjo dala gi Lazaro, Maritha okone noyo, japuonj ilewo, osetieko ndalo ang'wen e bur koro dum. Ma japuonj nokone, ukete kanye? Nokone noyo, japuonj tieko ndalo ang'wen, wach koro dum. Ang'o madum? Ema Jehova dwaro. Gima ji osewuoye ema Nyasaye dwaro. Gima ji oseneno ka onge dwoko ema Jehova dwaro mondo ji ogweng' ong'e ni nitiere Yesu. Sama nodonjo dala gi Lazaro kanyo, nochiero Lazaro. Jo-Yahudi nobwok, gikone jalni kane ni kode teko. Kawuono nyaminwa, sand mikaleno, Jehova dwaro mondo mi ji ong'e ni nitie Nyasaye modak e polo. Ineno wadwa, chandruok mikaleno, dwa mondo ji ong'e ni nitie Nyasaye modak apanda. Kata sani, sama dhano loso chunygi ni dhano wadgi, sama dhano loso chunygi ni joma gidakgo, tanta dwa koni ni Yesu simba ni kode dwoko. Dwa koni niya, kata ji ochari, kata ji ok geni, sama igo bura ok nyal luongi. Samoro jachien mar kuotho nosedonjo e ngimani ma kama ibede ji ok nyal go mbaka ka nitiere kanyo. Inyalo koni nooyo be inene, inyalo siemi. Samoro gisiemi kod umgi nikech ang'o? Onge geno ma ji nyalo geno kuomi. Awuoro Yesu simba ja Nazareth no onyalo donjo kata sani ka ng'ato yie, kata sani ka ng'ato yie, kata sani. Ere geno ma in go? Ere geno ma in go? Ere geno ma in go wadwa? Minyalo geno chomo kod Yesu okinyi machal kod ma. Ang'eyo ja Nazareth no biro biro kod teko. Iluongo ni Jabu Tinga, ja Nazareth no iluongo ni Komeko. En obiro choko nyaka ma ji oweyo. En obiro choko nyaka ma ji ok okwan. Sama ji yiero gik mabeyo, ha Yesu simba biro biro. Ang'eyo kod tan maduong'. Ere kaka iwuoyo wadwa? Ere geno ma in go? Ere wach mineno mosetami timo? Ere wach mineno me momiyo nyosemi nying mok ne ok ochaki? Samoro nyosemi nying mar kuotho. Ji nyosewacho niya, koneni inyalo konoyo weu mbaka. Samoro ni ikalo kama ji goye mbaka, samoro ni ikalo kama mon wuoye ka gigo mbaka. Koneni ginyalo wacho noyo weu mbaka no, dong inene obiro. Ji nyosemi nying. Samoro nyosi chaki ni jalendo nikech ang'o? Tijno to ok isomo. Gimodak kuomi ema nyomiyo osemi nying. Samoro nyosi chaki ni jafwambo kod keyo, mano to ok tiji. Be ok isome, be ok omi faida, be onge ohala ma tijno miyi. To nikech ang'o? Kiyudo wach inyalo wuothogo e kor mier. Ma emomiyo sani ji otang' kodi, ok nyal go mbaka kama intie wadwa, ok nyal go mbaka kama intie nyaminwa. To ka Yesu odonjo, nyalo golo gima nyorach. Yesu nyalo golo gima nyotwi kuomi momiyo ok inyal dhi mbele. Kata sani ere gima tek mineno manitie ngimani? Apako Yesu jalo biro biro, ja Nazareth no kigeno kuome en ng'a? Haleluya. Muma wacho seche mane Samuel okalo, sama ne Daudi okalo mbele Samuel, nowire mapiyo. Muma lero niya, Ruoth Nyasaye ok ng'i kaka dhano. Dhano ng'iyo gik madongo, dhano ng'iyo somo, dhano ng'iyo kaka ng'ato chwe. Oyo wadwa, kata idhero, Yesu nyalo yieri. Kata ionge nanga, Yesu nyalo yieri. Kata ionge ot, Yesu nyalo yieri. Kata ionge nyathi, Yesu nyalo yieri. Mano ok omata gima in go. Iwinjo wadwa pesani, an miwuoyo kodi ni Yesu noyiera kadong' e dala wuora. Chieng' moro achiel kane awuok awe dhako e dier ot, adhi medo disco matanga to ket mondo mi adhi amiel. Sama nabe chopo mondo mi amiel kanyo, to nayudo ka jolemo ne yalo injili e liel kanyo. Nane mana nyalo go koko kakon-gi niya, ooyo ka ok kanisa rito Jumapil mondo udhi ulem. To gima ne ok ang'eyo ni Yesu ja Nazareth ne ni koda kod target. Sama nawinjo wach mane iyalo, tawacho ni jalni ong'e nade nan ka. Yesu no nomaka, Yesu no nowuoyo kod chunya. Anyisi nowadwa, nawinjo ka Philip moro duor Ne yalo injili e piny Gataka. Napodho kuom Yesu. Ne kamieno disko nikech wechena noroma. Ne en jal ma kaka kalo naonge nanga mananyalo rwako. Nadak e ot monego chokora ema dagie e piny Nairobi. Chandruok noroma e diere kanyo. Onge gima ber mananyalo neno. Sama Yesu nobiro ratego, nomako bada ka piny noweya, nadong' kenda. Aparo Yesu simba, iwinjo wadwa, ang'ere ng'ama odong'. Muma wacho e buk mar Samuel mar 2:9, ere ng'ama odong' mondo alam kod Nyasaye. Nyidong' e dalau, adwa lamo kod Jehova. Nyidong' kata kama intie, nyidong' e dier dalau kanyo, we walam kod Jehova. Ruoth Nyasaye, asebiro iri okinyi machal kama, pok iwuonda Jehova. Ng'iye dhakone, ng'iyo dichuogne, ok nyalo kwane e dier dalagi, kigo bura, ok nyal luonge, nikech ang'o? Timo marach nyodak kuome. Ruoth mesa mondo mi keche, Jehova mesa mondo mi keche, Ruoth mesa mondo mi wuo kode, Jehova mesa mondo mi chunge. Ipar chi liel, ipar dichuogni, ipar rawerani, ipar nyakoni, be mondo mi ume, iume lot mana nyalo. Jehova to moloyo, ium jo radio, ium jo TV mar Lolwe Jehova, kotelgi kod Niko Kelo. Jehova ium Nyasaye maduong', ichiel gi gine loch mari, ium Reverend Ayubu Uko Nyasaye maduong', kama nitie ipar Nyasaye maduong', ium minwa Jehova Nyalego kaachiel kod wuonwa Peter Oganyo, ichiel gi Nyasaye gine loch kod nyalo Jehova Nyasaye maduong' marendeti. Alamo kageno ni biro timo to mane happy Yesu Ruodhwa. Amen. Ago erokamano jawinjo, janeno mar Lolwe TV. An mana wuoyo kodi, an Pastor Benedict Oganyo. Alemo e kanisa mar Holy Home Church of Christ manitiere e piny Nairobi ka. An pastor e kanisa mar Dandora. Dandora kanyo antiere Joy Villa. Kichopo Joy Villa phase 5, gochna, abiro konyi kaka inyalo yudowa. Ago erokamano ni jo neno duto mag Lolwe. Nyasaye mondo mi ogwedhu, to moloyo jotich mag Lolwe. Nyasaye mondo mi oumnau kotelnu kod Niko Kelo. Nyasaye mondo mi ogwe obed jaka koru, to moloyo Nyasaye mondo mi oumna minwa ka nitiere dala, kaachiel kod wuonwa Peter Oganyo, kaachiel gi minwa Nyalego ka gintiere e dala mar Ugunja. Nyasaye mondo mi oumnau, Nyasaye mondo mi oparna Ayubou kamoro amora ma uko, kamoro amora ma nitie. Amor ahinya, Nyasaye mondo mi oum Holy Home duto ka nitiere Dandora. To mago molo members na, Nyasaye mondo mi oparna dhako Josephine Agwa man kod nyathi osiptal Kenyatta. Nyasaye mondo mi oumna i, obiro timo maber. Kata sani ka Ruoth Nyasaye obedo jaka korwa. Molo mago, Nyasaye mondo mi ogwedhnau, wachak warad odiochieng' machielo. Shalom. Olimo ya osiepa yugo.